Erokamano kuom medo kete Ramogi. Anyuola mar jariemb apiko Willis Mugambi manochwal kod magina Tharaka Nithi oramo ni nyaka wuodgi yud ratiro mare kata e tho. Kane giloso e kinde ik mar wuodgi jaod Masendo Christine nopuoyo jaode kaka jal mane muol kendo ne rito kwe ok e ode kende to kata oko. Christine osingo mar kedo kendo neno ni adier ong'e kendo janek mar jaode omaki. Kata kamano owadgi Mosendo Willis ne okoni oluor kaluwore ni jogo mane onego owadgi nyalo bedo ni manye mondo otieke en be. Jotelo mag joriemb apiko otelni kod jakom margi e piny Kenya Kelvin Mubadi okoni piny owacho winjo chwal lwetgi e rito joriemb apiko ma pacho ka. The wife and partner of the one of loving, kind and God-fearing man. I met Willis when my life was shattered by, but he became my pillar of hope. Tuliitwa tukaketi tukaambiwa tutulize vijana wasiandamane na tukafanya hivyo, lakini nataka kuhakikishia president wetu wa bodaboda alikuja na akatuambia tusiandamane, na tunampea time na ile time lazima tumpea, hata kama yeye ni kiongozi wetu, watu wanaumia. Leo tunaenda kumpeleka kaburini, lakini bado justice ijapatikana. Jo-Islam ma odak